Koro en adieri ni en tabu machandowa e national to kendo chandowa e county. To malo ku gimomiyo chandowa ahinya no chako chon. Kaeto gowi mwaseolo bende koro thoth, interest midwa ni wachulego bende koro ni malo, to jopiny bende dwaro ni mondo migi service, pesa counties be nyaka iket kanyo, weche dongruok be nyaka ikete omenda, to nyaka ng'e ni tere kaka uchumi ni nyalo dong. Koro seche moko obedo tich matek, chuni ni nyaka seche moko koro nyaka idhi tim hola. Ineno kata sani ker kaachiel gi jotelo mamoko ni e piny China mane weche mag kuonde mwanyalo yude tudruok mondo mi kama watimo gimiluongo ni PPP, koro wawe hola cha to biket mwandu ni kae mondo mi gima wadwa timo kaka serikal obedi mondo pesa donji. So en adier ni mano to gima chendo e sirkende wagete. Sani Jennifer Umbija Nyanyanjung mano dana nena yudala kasai koni. To penjore ni $4.2 trillion ni mar budget ni. Dhi konyo japiny kaka en gang'o. Koso waketo budget maduong' mokwanyal to onge gima konyo go jopiny. Wamedo gima na gope. Aparo ni gowi